to adhi timo ginadi, then okonya dok e class. To kani gininge doho, to koni to gikawo barua moro gimiyo jo intern mogul. Gitimo gimiluongo ni divide and rule. Gipogowa to girulwa. Gimiyo ja mogul ni kawo barua ni sign mondo wa extend ni contract. Intern doho nowacho ni intern rach ka gibiro gi barua no gitimo a crime. Koro jatend TSC commissioner Nancy onego bed ni jela mudo ganda kuche jela gi kuon moko chiek nikech on gi gimiluongo ni contempt of court. Okinyal kawo ng'at man gi degree timiyo 17,000. Mano is against the justice. Mano kata pesa makata jakwath nyalo tamre. Iwacho kanyo makare ahinya kendo gigo momiyo ng'ur ma untiere godo mano momiyo nyaka sani koro pod uramo nubo bedo ka udhi mbele koda ng'anyo maru. Akeko nyalo tudore koda Jack Okoth ma bende en jagoro ma Kupete kaunti ma Homa Bay. Anyisi no bedo ko tudre kodwa achiel kachiel kokale yo tudruok manyasani mano mar Zuma. Kata kamano inyisa ni pod nyalo bedo ni wantiere kod ng'ikruok matin kode. Kawadhi mbele kod twak marwa Zablon Awange kapok wakawo kata yueyo marwa madundo ma network mokwongo. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni ng'ur makamagi TSC ok TSC jopuonje ochako bedo godo karang'o nikech wang'eyo ni somo e pacho kae chakore ga Januari to nyaka sani koro wantiere tam mar 3. Tam mwang'eyo ni en tam machuok ahinya kata tam matin ahinya. Wantiere kod jumbe 9 kende to watieko tam mar 3 to tam mar 3 ni ema jopuonjre bende biro bedo ka timo penj magi ma KCSE. Mwang'e ni nyaka sani koro jopuonjre ahinya to mago manitiere e skunde mag piny owacho kata secondary schools mag public. Gine makoro gikale pek ahinya. Kalo nok ginyal somo jopuonje onge klese. Ang'o momiyo chakre Januari nyaka sani makoro ramo ni nyakudhie ng'anyo. Ng'ur makamagi uchako bedo godo karang'o. Kose tam mar 3 ne makoro heou uwacho ni we wawuogo kokoro wang'anye ponono sirikal nyalo winjowa. Erokamano Joyce. Kwa ng'iyo maber wan jok mosepuonjo history and government nwapuonjo gimiluongo ni First World War and Second World War. Gima nokelo lweny mar mokwongo mar piny mangima gi lweny mar ariyo. Nitie reasons mang'eny. To nitie gimiluongo ni trigger. Trigger en gimoro madhi muko lweny koro. Reasons to ng'eny to nitie trigger. Kata Second World War nitie trigger. Koro mar jopuonj ni ng'ur osebedo kanyo. JSS moguls osebedo ka ng'ur ni yawa 17,000 ni tin. Kendo wane second year to menwa gine extension mar internship. Ba negi dhie doho to doho wacho ni mano is against a crime. Korka CPG ni jopuonj no bedo interviewed. Jopuonj no wach gini to kalo to sekalo otese uber puonjo be ise puonjo nyithindo maber to koro okwanyal gine nikech nafas nok emomiyo jopuonj ok nyal mi promotion. Koro iyudo ka jopuonj matin no bedo promoted to jopuonj mang'eny nowuok moko bedo okoidh ngi ngas. To kata promotion kanyo wach na ni mibabi be nitie iluongo ni discriminative. Chal gi mar ndiko jopuonj be waneno ka jopuonj ok nyal ndiki ni pesa onge. Ikawo jopuonj moko kata secondary kae tiluongo gi ni intern. Koro jong'e mana intern mar PN mar JSS mogulcha. But nitie intern e secondary to nitie intern e primary to nitie intern e JSS comprehensive school. Koro kwaneno ka nitie interns ni onge pesa to jopuonj moko to indiko gi josiasa. MPs ni gi boke mang'eny.